Wadong gidaka biro kende twatiyo. An gima nyala shwai ni MPs mano sign impeachment motion genji miario gi prochiko gachiel. Mage signature madhi parliament. Signature public participation itimo gi MPs. Onge committee matimo public participation. Onge institution madhi timo public MPs madhi timo public participation. Jo madhi dhi public participation gime jo miluongo ni they are politically active. Ginjo chama, jo ODM, jo UDA, onge ng'at mana madhuo ka ne dhi go ka public participation. Public participation ka en gi uniform 34A. Ochalo ga ndalo mane i sign signatures moko mag ma referendum ka. Niwinjo ni signature moko nitie signature mane gi dhiang', moko nigi gwen. Ma jogi kose kawo public itero gi e bunge. Onga kwenye tergi gibo tima na kodi ngech to justify ni negitimo public participation kora na nyisi kendo awacho ni kendo ka an gi confidence ni public signatures idhi tim kendo idhi kawo opinion mag jo piny to rigiji dhi choko awinjo ka Wycliffe wacho ni napako rigiji an napako anawuoye Kenya Kwanza policy ma Kenya onge kama se pake rigiji kechandi rigiji kan wach shares no ko ber na inya lakini koro ndalo cha ochalo bur mono mako sianda Kenya Kwanza mana matin burno no tin lakini burni koro duong omedra meda makata koro okwanyal bede kom maber koro ngene burni ka koro oinyo ainya koro sianda walit koro dati jaoko wabed maber wanyalo bede kom ni mondo watim gimo nyalo tim yo mokwe wadongi daka bishkede to tieko twak waro kinyi makawuono dago mar mondo mi bende watwaga ne kotudore kod wach thicho oko mano governor e county ma Kericho mano Eric Mutai mabende othicho oko to wageni boke no kang mokwongo waneno ka MCAs obedo kod pogruok e paro kod governors kendo ithicho wageni nitiere gigo mano luoro governor e county ma Meru en bende tielo